dala to gikuong girawe osuptal mondi othiedhe eka koro gichop pacho eka koro ng'iyane ni to koro tuo matuoeni onyalo kawo seche moko yedhe ma owinjo bed ni omuonyo kuom kinde machalo nade. Nyathini weye mondo dhi dala kende kose janyuol igochone sechego ni bi kaw nyathini otieno tuo e skul kae mor mondo mi itere od thieth. Mwalimu Mang'uro. Joy inyalo bedo surprised. Jonyuol mang'eny kigone simu ni nyathi tuo to gimokwongo penje to nyalo wuotho. Kikone ni onyalo wuotho to koni weya weyo bi. Jonyuol nigi tabu kabisa. Weya weyo mondo atere e osiptal. To samoro janyuol wuode manyanyisi ni nyathino wuondre wuonda nyathino bede skul nikech ken bende okia. Koro en gima tek ma most cases janyuol ok yie biro miya. Unless ikone ni ok onyal wuotho eka janyuol nyalo wuoth biro ome kata eka onyalo wacho ni mondo otere dala to most cases gama nya tere dala en mana japuonj. To ing'eni day schools gi most of the time nyithindo a machiegni koro obiro mana dhi adhiya to ka en mabor to janyuol nyalo mana biro ka en gama ohewore kata inya tere dala mana ka en gama ok nyal wuotho. Ilero kanyo makare ahinya to magi gin gik mane timore nikech kata an bende kinde mane asomo magi gin weche mane timore nikech kata ir japuonj kidhi ire seche moko nyalo ng'isi ni wuondori seche moko janyuol owuonda tema koro nyalo wacho ni nyathina no wuondore kaluwore kod kit kaka ong'eyo nyithinde kata kamani wacho ni weche mago mag chal mar ngima ng'ato ok winjo bed ni kawo kaka oyoma. Koro akiani jonyuol bende winjo bed ni waseyo Mandela inya to jonyuol makogochne ni nyathini tuo to kungo penjo ni bende onyalo wuotho konyalo wuotho to weya we obiya bigeni mano bende keto ngima nyathini kama ng'aw seche moko Yesu nyalo wuotho lakini e wuotho ne kanyo